Jaod bura ma Emuhaya omboko milemba osingo mar tero e od bura mano kanyero mar neno ni migao mar somo owe thuolo sikunde duto mag primar mondo obed kod sikunde mag sekondar madundo mabendi dendo ni junior sekondar. Milemba wacho ni sikunde moko ni maboyo kod jopuonjre kendo chik makamano dipoko duoko chien bor ma jopuonjre wuothe kamanyo sikunde mag sekondar. Omboko bende wacho ni sikunde mopuodhi mondo obedi gi sekondar ma adundo tin ahinya kipimo gi jopuonjre madonje grade mar 7 mathothgi higni ni piny ne wuodhe maboyo. Bende en jakom mar riwruog jopuonj mar Kupeta kama bende nolose skund primar ma Ebuyalu kama ne oyange chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre matimo klas 8 e okang' mar 6. Jambo la kwanza ni kwamba waziri wa elimu pamoja na ministry iliamua kwamba sio shule zote za primary zinakuwa na junior secondary. Kwa hivyo sehemu zingine wanafunzi wanatembea safari ndefu sana kuenda shuleni. Nataka kumwambia kwamba ageuze hiyo msimamo ili kila shule ya primary pia ikuwe na junior secondary. Na imegeuka kwamba kuingiza mtoto katika junior secondary inagharimu zaidi hata ukikompea na kuingiza mtoto katika form 1 day school. Kwa hivyo tunataka waziri atoe hivi vikwazo yote ili kuingia junior secondary iwe totally free. Vile unavyotoka tu darasa la 8 la 6 unaingia junior secondary, unaenda tu vile ulioko hivi bila kikwazo kingine cha pesa ama cha nini yoyote.